Ageno ni rio maber jahera mar Penj Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu mate cheno ni Nandruth Otieno kendo en morna mar bedo kod odiechieng wapuonjore weche mang'eny mokalo ka wanyalo bedo kod ngima makare. Wendo na kendo osechopo studio ka abomie thuolo mondo minyiswa ni nyinge ng'a en nyaka anye olonye weche mage kae to wadonje twak achiel kachiel kokwaketo sa machiegni. Erokamano Ruth, ani iluonga ni Winnie Alando anya ng'ia to alonye weche chiemo makare. Chiemo makare tiende ni kaka dhano onego bed ni chiemo, nyithindo gi joma dongo kata gi joma oti, gi kaka onego bed ni wakonyo gi ka gituo, kaka onego bed ni gichiemo be ka gituo. Adwa ni wagoye mbaka kotenore kod pidho nyithindo mapod tindo ma bende obedo exposed kata kwanyalo wacho gi dholo maber. Mamine gi odak gi kute mek ayaki. Mine mapod tindo mamine gi nitiere kod kute mag ayaki kaka onego bed ni ipidho gi eyo makare. Ni paro ni mondo mago mbaka e twagni nikech ang'o? Aparo ni mondo awach weche gi nikech nitie mine moko ma gikia kaka onego bed ni gipidho nyithindo matindo ka gidak gi kute mek ayaki. Nitie weche moko mopogore ma ji osewacho to koro nitie confusion mang'eny koro miyo nyithindo gi yudo kute mek ayaki koa kuom mine gi. Nitie gik mang'eny ma ji osewacho makelo confusion. Adwa ni wachagi kanyo ni thothne gik ma ji wacho makelo confusion kata makelo rochruok, kikruok mar paro ni gin weche machalo nade. Seche moko mine ing'iso ni ka ginyuol to gidak gi kute mek ayaki ka gidhodh nyithindo. Ing'iso gi ni gichak miyo nyithindo chiemo mamoko chon to ing'e ni mano nya miyo nyathi yudo kute mek ayaki koa kuom min gi. Seche moko ing'iso gi ni ka okidhodh nyathi to inyiew nitie gimiluongo ni infant formula ginyiew mondo gimi nyithindo. To kaka ochumi wanidhi nitie mine moko mang'eny, nitie joma ng'eny mok nyal yuto gi ok nya miyo gi ok ginya afford infant formula nikech sani tin achiel en 2,000. Ting'e ni nyathi ka dongo to dwaro mang'eny. Wik mokwongo nya madho achiel lakini kochopo dweche 2-3 omadho kata 4 e wik. Ting'e ni mano bei ni malo. Chupni go 4. Tins gi 4. Nikech kaka odongo e kaka tins go bedo mang'eny. Ting'e ni mano pesa mang'eny manitie minewa mabe odak awach ni odak e gwengewa ma wang'eyo mok nyal yuto gi ok nyal miyo gi ginyiew gima chal kama mondo gimeg nyithindo. Higa ka higa wabedo ka kod odiechieng' miyango godo jogo kata mimiyo gi luor makende i celebrate World AIDS Day, okange ma pinje osegoyo kod weche makamago. Daher mondo mi wang'e ne options kata gigo mantiere ma inyalo ti godo mondo mi okony nyithindo gi. Wabo kawa typical example kata wabo kaka ranyisi ma nyadala, ranyisi ma nyaluo ni onyuol nyathi to min nitiere kod kute mag ayaki. Nitiere kaka onego bed ni ipidho gi eyo makare mondo mi odong kaka nyithindo mamoko nikech samoro no puonj min gi diere mano pek cha kaka onego bed ni oritore, kaka onego bed ni obet, kaka onego bed ni onyuol konyuol to onyuol e osiptal mondo mi kik nyathine gam kute mag ayaki. Options magi mantiere, yore magi mantiere ma onego bed ni ipidho godo nyithinde yo makare mondo mi rit ngimagi kik gibedo exposed. Wan gi options 2 kende. Wan gi exclusive breastfeeding. Mano tiende ni wamiyo nyathi cha thuno dweche 6 mokwongo mokwamie chiemo moramora kata gimoramora mimadho unless ni nyathini tuo to daktari ondiko yath. Mar 2 waluongo ni exclusive replacement feeding. Ma koro mama konyalo afford to nyiewo infant formula ni to miyo nyathini dweche 6 te okorew gi gimoramora. Lakini mar 2 ni yuto ji okromre to mar 2 ni en expensive ahinya. Koro bokwadwaga ni mine odhi otim option mar 2 ni unless ni mama o insist oramo ni mae gima dwa timo twagone kwano mondo obone ni ma ok gima inyalo sustain dweche 6 mokwongo. Koro option mawega ni wapuonjo mine ni nyathi onego bed ni dhoth kende dweche 6 mokwongo lakini nyathini ka dhoth nyathini nitie yedhe moko mimiye osiptal mama aboga miye pile seche modhoth ni. Wapo chako nikech gin kidenje 2 mantiere, gin options 2. Kidenje mokwongo en exclusive breastfeeding ma nyathini dhodho cha thuno kende dweche 6 kata doko ni min gi nigi kute mag ayaki kata min gi onge kod kute mag ayaki. Magi moramora minyalo kete i nyathini nyalo bedo yath to mana ka ondik kod laktar. To ok mano kende kik gimoramora. Kaito option mar 2 ni wacho kacha ni nyalo bedo formula ma bende thothne ok usirga kata ok ujiwga nikech samoro sustaining
kata tiyo kode nyalo bedo matek mokalo ma ng'ato nyalo chake to gie kore opoka otimore nade kowe. Adwa ni wachak kod breastfeeding kata dhodho nyathi exclusively tiende ni chak thuno kende kuom dweche 6. Okang' makare monego bed ni dhodho godo nyathini, yore makare, seche makare monego bed ni dhodho go nyathini mondo mi obed kod ngima maber. Wachak gi kanyo. Yes, mama konyuolo osiptal to onego bed ni kapod saa achiel pok okalo nyathini ikete thuno. Gima nyathini ikete thuno piyo mondo kony chak obi piyo. Nikech nyathi kochako dhoth bang' seche 2 kata seche 3, nyathi nyaka kata ywa thuno kata ndalo 3 to chak pok owuok. Kaso mama bedo gi stress mang'eny, ochako seche moko miyo nyathi pi nikech koro nyathi ywak kech kayo. Koro wacho ni mama konyuolo osiptal kapok saa achiel okalo iketo nyathi e thuno mondo chagni obi mapiyo. Nkas nitie chege moko be chak moro ma be biro mokwongo miluongo ni colostrum, moro ma ratong' ni monego bed ni nyathini be dhodhe momiyo be waketo nyathi thuno kapok saa achiel oromo. Kaso nyathini ipuonjo mama tipuonjo nyathi kaka onego bed ni omako thuno. Mama be nyaka puonj nikech inyalo bet ni nyuolo kata nyithindo 10 lakini pile nyaka puonji nikech nyathini nyaka puonj kaka onego bed ni bete thuno, ibe nyaka puonji kaka mama kaka onego bed ni mako nyathi mondo nyathi omak thuno maber mondo chak owuog e yo maber. Nitie kaka nyathi komako thuno to chak ok wuog e yo maber. To mano kelo shida moko mang'eny. Kanye madwa ni mondo wadhi godo nyime kaka onego bed ni mako nyathi, kaka nyathi onego bed ni mako thuno, kanye ma mondo mi puonjwa kata wawuoth godo nikech samoro nitiere miyo moro maneno chenro ni nokonyore kata nitiere baba maneno chenro ni jaode nitiere gin gi kute mag ayaki to koro gidwa ni mondo mi giwinj yo makare mar mako nyathi, yo makare mar aketo nyathi thuno mondo mi odhodhi. Apani kelo pichni mabeyo mokalo. Magi yore mopogre minyamako go nyathi e yo mayot mondo idhodh nyathi. Wacho ga ni mama nyaka bed comfortable. Kiko bed kata ko bete kom kama kiko lungre nikech toke borame. Onego bed no beta comfortable, nyathi emo sudo bute. To ko sudo nyathi bute, iye gi nyathi onego bed ni makre. Ka iye gi nyathi osemakre to onego bed ni wi nyathi lwete kotiyo gi lwete makora chuch kata kora cham, lwete achiel onego bed no mako dend nyathi ni te to iye gi nyathi omakre. Koro kogolo thuno nitie gi kidienje moko mopogre. Nitie moro molongo ni nipple mochikre cha. Kaso nitie gimoro marateng' molongo ni areola. Nyathi kikete thuno onego bed ni omako gimarateng', part marateng' ma thuno milongo ni areola cha. Mwanyalo bedo kod picha mar thuno kae to ipimonwa kae seche ma pod wadhi nyime kod yo makare kod kaka onego bed ni nyathi mako thuno. Kori neno mae onego bed ni part ma black ni ema nyathi mako. Oko mak nipple mochikre manitie gi piny ka. To onego bed ni omako te nikech system nitie jomoko margi moko dongo to moko tindo. Koro onego bed ni omako part ni. Kamara tengni. Gimomiyo omako ma nikech nitie leche magolo chak manitie ka. Koro kodiyo ma to leche go thicho chak e dho nyathi. Lakini komako nipple ni to nyathi ywayo to chak wuok matin. To nyathi ni bod jok dhoth thuno to onyalo weyo. To be nyathi komako nipple no kende to nyalo bet ko kayo kasti bedo gi cracks e nipple to nyalo lokre adhola. To kolokre adhola to nyalo miyo nyathi iketo nyathi at risk mayudo kute meka yake. Omiyo ngiso mine ni kanitie ka in ga adhola moro amore thuno we dhodho nyathi gi side no iti gi moro ni lakini dhi e hospital mondo thiedhi mondo manorum mondo koro kidog dhodho nyathi thuno no. Koro mae monego bed ni nyathi mako. To seche momako ma to dhoge oyawo te. To lip mapiny ni odok obet oko. Lakini ka lip mapiny ni odonjo iye tuinyo ka nyathi timo ni kotimo kamano tindane komako thuno maber onego bed ni kete maber. Mane abong'ise ni okoywa chak maber. To be kidhodhe onego bed ni kodhoth nyathi dhoth ma we thuno kende. Iloke. Kimie thuno side achiel odhoth ma we thuno no kende. Kineno ka pod ocha nikech onego bed ni kaka mama ing'e kaka nyathi chamo dhoge odoro thuno moro. Ikete side ni mondo dhodh nikech nitie chege moko mawuok e thuno ma kiloke nitie moko be yudo. To ok bi yudo to kilo ne ok bi dhi malo. Nikech dweche 6 mokwongo cha thuno konyo nyathi mondo kilo ne odhi piyo. Konyuol na wacho ni konyuol nyathi gi kilo 3. Iwacho ni kochopo dweche 6 onego bed ni osechopo dabu kata bavu kilo monyuole go no.
Koro ka nyathini ok dong maber, onego bedni wapuonjo mine kaka onego bedni keto nyathi e thuno mondo wane ni shida ni kanye. Kong'isi ni aonge chak, ber mondo iket nyathi e thuno mondo wane ni shida ni kanye, mondo konygi gi kanye. Onego bedni i nyathi dhoth dweche 6 koko kete gimoro amora. Tiwacho kacha ni kapo nono ni ok oket nyathi e thuno maber, onyalo kayo do thuno ma ang' nyalo kelo adhola. Samoro ng'ato nigi adhola e thuno, to ken konchiel en koni gi kocha, en miyo mantiere kod kute mag ayaki. Wasenyise weche mag exclusive breastfeeding. Nyathi bende oseywak otieno mangima, odwani mondo mi piny oru kinyo dhi osiptal. Situation aina ni kata kanga aina ni itimo nang'o? Tiende ni nyathi ok dhodh, nitie adhola lakini chak nitie. Wang'isoga minde gini, one, inyalo golo thuno, inyalo biyo thuno e kikombe, chak e kikombe, kasti imiyo nyathi gi kikombe, lakini idhi e osiptal. To time ni te mithiedhi, ibiyo chak, to bane chak mimiye. Nikech nyathi onego bedni imiyo iluongo ni expressing breast milk. Nitie joma nya tiyo gi pump, to nitie joma inya puonje tiyo gi lwedo. To lwedo yot molo pump lit. To nitie joma ok nya afford. Koro nya biyo chak e kikombe, kosebiyo to miyo nyathini chagni to madho. Nikech gima wadwaro ni chak thuno ni ema nyathi omadho. Kata ko madhe thuno, kata kwa bi bora ni mae mo madhe. Lakini mama no onego bedni immediately odhi osiptal mondo miye yedhe mondo adhola no tuo. Kaso kose chango to dok mana keto nyathi thuno. Nikech be kwa biyo chagni onyalo bedo with complications mang'eny, onyalo bedo matuo. Kaso kwa biyo chagni nyathini koro ing'eni ka nyathi ok dhodh to be chak dok chien. Lakini kwa biyo to moro bobiro nikech chak wuok e thuno. Koro mine machal kamago onego bedni ing'iso no dhi e osiptal, lakini wabiya to wamiyo gi kikombe, ok wamiyo gi chupni gi kikombe. Mano pod wabo ng'iyo weche mag dhodho chathuno e dweche 6 ma onge gimora mora mikiko godo. To seche ma osebi chagni kata mosebedo expressed, thothne joma mine kong'eyo kaka onego bedni kano chagni kata kaka onego bedni rito chagni diere ma pod entiere kod adhola e thuno, diere ma pod manyo thieth mondo mi chagni obed maber, ok ni makang'o mi nyathi to lokore sume dende nyathi. Nikech waduto te wang'eyo ni kapo ni chiemo koket makare, obed chathuno, obed chiemo mora mora mar nyathi, to odhi kelo kute manyalo kelo weche manyalo luongo ni food poisoning kuom nyithindo, tuoche mopogore opogore. Ere kaka inyalo rite yo makare, kaka inyalo kete mondo miseche mimiye nyathi to kokel ne chandruok? Koro nyathi thuno chak kobi koa kuom thuno, chagni nyalo bedo maber 8 hours ka okikete kumora mora. Seche 8. Yume uma maber, onego bedni watiyo gi kikombe maler, kata kan en tin ma tiyo go mondo akete chakno, onego bedni en gimoluok maler to oume. Kaso seche mwadwa miyo nyathi, twachwako mana pi maliet, pi kosebet maliet, twakawo kikombe man gi chagni, waketo mana i pi maliet ni, ok wachwak chagni, ok wakete sufria to wachwake. Wakete kata kikombe i pi maliet, kasto wamiyo nyathi chagni. Ka ng'ato nigi fridge, to chagni nya bet seche 24. Ka ikete fridge to kobi kethre. Nitie jomoko ma nigi deep freezer. Chak nya bet e deep freezer kata higa achiel, moko kethre. Igola to nitie kaka imure timiyo nyathi. Lakini onego bedni kikombe mwatiyogo kata tins mwatiyogo waluoko maler, to kwa gole to waume. Mamago bende nyaka tim mondo mwang'i dweche 6 kik chag nyathi kata chiemb nyathi mondo mi irit nyathi odong maber. To in bende kik imiye thuno mantiere kod adhola ma ang' nyalo miyo nyathi gamo kute mag ayaki. E gima watemo geng'o ka. Kik idhi mabor, kik isudi. En Penj Laktar, Ramogi TV, kama wang'iyo yore makare ma wanyalo rito godo nyithindo kata wanyalo pidho godo nyithindo ma mine gi ntiere kod kute mag ayaki. Kidieny mar 2 wadwa ng'iyo mamoko mathoth, omiyo kik idhi mabor kata matin. Yako hapa hivi, David, this is your check of 100,000 shillings. Nimefurahi sana. Hiyo cheki ni yangu. Unazambia nini watu wa nyumbani juu ya story? Ninawaambia wajipange na view sasa, ni ya ukweli. Kuna zawadi nyingine hapa tena. Unaona vile inakaa fiti? Hata nitakwambia leo taksi ya kunibebea mzigo mpaka nyumbani. Nimeshukuru sana, ndaendelea kujipanga na waendelea kujipanga wakiwa wote huko nyumbani, ore kwele, Lugurto, wote wajipange. Wajipange.
goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Hey guys, we are Team Family Voices. To get Simama Imara as your skiza tune, dial *811*575#. Kumbuka, skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kairi mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ka jomoko no biro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Rito nyithindo, pidhogi e yo makare. Nyithindo mamine gintiere kod kute mag ayaki. Kanye kama ne wantiere kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo exclusive breastfeeding. Kako onego bed ni dhodho nyathi maonge gimimede kuom dweche 6. Ponono ni nitiere kod chandruok kata dhola e thuno to nitiere kaka inyalo biyo chag thuno timiyo nyathi e seche mowinjore. Ka seche ma ng'ama miyo dhi e klinik, moro nyalo leronwa gigo monego bed ni timone mondo mi ging'e kata gino monyalo kwayo mondo mi otimne mondo mi ong'e mondo mi oyud konyruok kaka dwarore. Koro kama motero nyathi e klinik mondo mi nyathi chanjo onego bed ni mama be irango. Mokwongo dhodho nyathi dweche 6 gima yot. Koro stimo kombine moko negi chandruok mang'eny. Koro onego bed en tich matek. Odwaro support koa kuom jomodak go, koa kuom wuon nyathi, koa kuom joma nitie e alworane. Koro ber ka be iwuoyo gi mama ken en sawa, nitie gimoro amora mamiye stress, ochiemo maber. Kasto ber be kirango thund mama mondo itim breast examination. Irango ka thundine ni sawa. Nikech nitie mine moko ma onyalo bet gadhola to luor wacho. Oparo ni en shidane, en gadhola. Koro stimoko maybe wiye kuot. Koro ber ka be watimone mine breast examination warango ka thundgi nitie. Nikech thuno ni mae chiwo ma nyathi chamo. To ka nitie problem moro nitie adhola to onego bed ni ithiedhe sechego kata kapok owuok osiptal. Wasemulo weche mag miyo nyathi chathuno ma kata ka adhola nitiere thuno to nitie kaka igolo chagni mondo mi nyathini oyud chagni. Wang'iyo kacha bende kaka inyalo rit chagni e yo makare mondo mi chagni kik kelne nyathi chandruok. Mulna gimomiyo waketo maino mang'eny mokalo e weche mag chathuno. Ber chathuno ne nyathi, ber chathuno ne ng'ama miyo madhodho mantiere kod kute mag ayaki kata maonge kod kute mag ayaki. Mokwongo nyathi ok otegno mondo oreg chiemo mamoko. Koro mae chathuno en gima yot mondo nyathi oreg. Mar ariyo, chathuno miyo nyathi chiemo te monego bed ni nyathi yude del mondo dong maber. En gi nutrients te, en gi proteins, carbohydrates moko ma wawacho chon ka. Koro chathuno ni gimoro amora ma nyathi onego bed ni yudo. Mar adek, chathuno konyo del nyathi mondo konyo antie gik moko magore ga gi tuoche. Iluongo ni immune system. Build your immune system. Konyo del nyathi mondo gik magore gi tuoche go bed motegno. Mondo ka gimoro amora tuo moro amora nyago nyathini dende nyalo gore gi tuoche gi. Kaso kendo cha nyathi miyo bwongo dongo maber. Nyathi bedo nyathi mariek kimiye chakni dweche 6 mokwongo. Kaso be kelo osiep e kind nyathi gi mama. Iluongo ni bonding. Okelo osiep e kind nyathi gi mama. Kaso be en gima en chiemo ma wayudo piyo, ok wati gi pesa yude, wayude e temperature mowinjore. Mantiere ga kod samoro ma ng'ama miyo dhodho nyathi to samoro
odhoth ka onindo kata kopielore. Ne wang'iyo kata yore makare mar bedo seche ma ng'ama miyo dhodho nyathi. Seche ma nyathi nindo, miyo bende ber ka ninda kama oninde no mondo mi nyathi odhodho kamano koso chuno ni sasa modwa dhodho nyathi to nyaka ochung obed upright kaka ni wacho cha. Ok ochuno ni mama nyaka bed mondo dhodh nyathi. Kata konya dhodhe konindo as long as ni mama obet oko hinyre kako bet no oko hinyre ni sawa. Kata kodhodho nyathi konindo bera lakini onego bed ni odhodho nyathi ka orango nyathi. Ineno ka komako thuno ni ok ber be komako thuno kama nitie gimomiyo ok ber komako thuno kama. Onego bed ni oketo nyathi be oketo wiye kaka mama ni omako mondo chak kik wi nyathi. Nitie kaka onego bed no mako bi nyathi kata konindo bera kodhodho nyathi. Lakini bang' dhodhe nyaka oting'e mokete mojir. Nyathi nyaka jir bang' dhoth mora mora. Jier ni ikete maino nikech ang'o? Ni nyathi nyaka dhodh bang' nyaka jier bang' dhoth mora mora. Nikech nitie gimiluongo ni colic. Ich moro makaga nyithindo konyuol gini. To nitie mine maparo ni mano tuo udon tere nyathi e hospital. Nitie yedhe moko ma imiyo nyithindo ma ok kare nikech nyathi poko chiemo ka ene ich. Koro kochako chamo gimoro. Koro nyombich yaore. Koro iye no nyaka kae. Kasto kodhoth to kaka nyombich yaore no nitie gas be madonjo e nyathi. Koro ber kako sedhoth to jier. Ko jier to ich kach no bodok piny. Kochopo dweche 3 dweche 2 to ruma. Ok bi bet marach ahinya ka compared nyathi moko ket mondo jier. Koro bang' dhodho nyathi nyaka kete mondo ojier. Yo makare mar keto nyathi ojiere ni yo mitime nade? Inyalo kete kori to imulo toke to obo golo gigo kata ibo winjo ko jier. Kata ikete bamni timulo toke. En mana dakika matis kasto wantiere ga kod gigo ma samoro nyalo keto ng'ama miyo e thuolo mamalo mokalo mar miyo nyathine ma pod tin kute magayaki ok nong'eyo kata ok ni ohero opapa kosetimore. Thothne kango motimore ma ng'ama miyo nyalo keto ngima nyathine e thuolo mar yudo kute magayaki? Ka maybe mama ni ok muony yath e yo maber to nitie gima iluongo ni CD4 counts kani piny. Kute mekayaki kani malo kasto gik magore gi tuoche e del ni piny, mama no nyalo miyo nyathi kute mekayaki. Ama seche moko ka nyathi dhoth dweche 6 go to seche moko nyathi nigi adhola e dhoge. Mano be nyalo miyo nyathi yudo kute mekayaki ka adhola no ok othiedh. Iluongo ni rashes. Nyathi nyalo bedo go. Kasto kata kama mama nigi adhola e thuno to kia oendelea mana dhodho nyathino gi thuno mantie adhola no, mano belo nyakelo wach. Kata seche moko aparo ni gina 3 go kende. Ma onego wakete maino mapek mokalo. Ing'iya ne thuno kantiere kod adhola kik imi nyathi thuno. Kik imi nyathi thuno to dhi hospital mondo thiedhi. Kik wi kod mago gik matimre. Ka achiel kod adhola kanyalo bedo e dho nyathi. E dho nyathi be nitie yedhe ma ibo mi nyathini. Kasto nyathi be nitie awacho ni nitie yedhe moko mimiyo nyathi. Idhodho nyathi imuonyo yath to nyathi be nitie yedhe moko mimiye. Mago be onego bed ni nyathini imiyo pile kaka daktari wacho ni imiye. Mulo ni gin yedhe mag timang'o ma onego bed ni imiyo nyathi to ni wacho ni onego bed ni imiye kuom thuolo manyalo romo nade? Yedhe gi imiye nikech owacho ni nyathi onego dhodh nyaka higni 2. Koro yedhe gi imiye nyaka higni 2 ni. Ok wawe miye nikech nitie pim moko mipimo nyathini kakodhi kaso nitie ndalo mibong'isi ni koro we miye yath. Gin septrin and syrup ma septrin gimoro iluongo ni nevirapine. Kaso nyathi kochopo wige 6 ipime. Ka owuok negative kochopo dweche 6 kendi ipime. Kaso kochopo higa 1 gi nus kendi ipime. Mane pimo mogik. Koyudo ka higa 1 gi nus nyathini ni kare onge kute mekayaki, kochopo higni 2 ting'isi kaka mama ni koro iwe dhodho nyathi to iwe miye yath. Koro nyathi ni sawa. Magi ni yedhe magayo infections, gini yedhe ma imiyo nyathini e diere ma nyathini dhoth duto te. Manyiso ni kata odoko ni ng'ama miyo oritore to nitiere thuolo, onyalo bedo thuolo matin to pod onyalo gamo kutegi. Pod onyalo gamo kutegi. Ahinya nyako komadho yath. Ka nyathi komadho yath? Ka nyathi komadho yath, nyathi nyalo gamo kutegi nikech seche moko nyathi ok madh yath e yo maber to seche moko mama madho yath e yo maber. To nitie gik moko mang'eny manyalo timre. Seche moko mama nya ol. Maybe wacho ni chak wuok matin, nyathi ywak, iyudo ka
ok owuoyo gi ng'ato ochako miyo nyathi chiemo moko, mago be nyalo miyo nyathi gamo kute mek ayaki. Mulna chiemo mamoko kod nyathi ma breastfeed kod kute mag ayaki kowuok e chak. Iyudo ka nyathi pok ochopo dweche 6 to imiye pi manigi maybe glucose, imiye chak monyiewe duka, mago chiemo moko manyalo kelo shida gima rego chiemo, digestive tract ma nyathi. To mano nyalo miyo nyathi yudo kute mek ayaki nikech onyalo bedo gi infection nikech chiemo gi ok regre mayot. To ok ber mondo omi nyathi oriw chathuno gi gik moko. Seche moko yudo ka mine moko chako kendo chiwo nyuka be. Waseng'iyo dho nyathi kuom dweche 6, koro wadwa ng'eyo ni tok dweche 6 ma koro waketo chiemo mamoko e diet mar nyathi. Kanyo wachak godo ka ber to onego bed ni chake nang'o mondo mi wapurit nyathini nikech kata odoko ni osechopo dweche 6 to system ne pok otegno. Ma nyathi ma system ne pod yom. Makar ka ne waluwo ni pod onyalo gamo kute cha e kidieny mokwongo cha moro pod mane level ni pok ochopo e kidieny machielo moko nyalo yudo kutegi. Itimo nang'o, ichako gi kanye tiwuotho nang'o. Koro ka nyathi ochopo dweche 6 kanye mo chako miye chiemo mamoko, to kwachak miye chiemo te wachako gi nyuka, mane chiemo ma wachako miyo nyathi. To nyuka ni wawacho ga ni nyaka bed either nyuka ma bel kata ma kal, nikech bel gi kal nitie gi gibilongo ni iron ma medo remo e del nyathi. Nyathi kochopo dweche 6 nitie gik ma dende dwaro to kobi yudo te e thuno, kaka awacho iron, nitie moro bilongo ni vitamin A, kaso nitie energy. Mago gik monego bed ni kwachako to waneno orango kaka onego bed ni wamede chiemo mondo mi nyathi odong maber. Koro kwachopo dweche 6 wachako gi nyuka. To nyuka ni onego bed ni en nyuka mopoto, ok en nyuka maleo. Onego bed ni nyuka mopoto ma kikete kijiko to ok opukre ahinya. Kasto nyuk nyathini ok onego waket skari. Ok onego waket skari. Nyuk nyathini wanyamo na keto maybe en pi machunga kata pi ndim mondo miyo bed mamit maliwliw e dho nyathi. Kaso nyuka ni wamiye mana diriyo odiochieng'. Kijikni 2 kende. Wachako nikech nyathini osedhodho thuno dweche 6 kende. Pok ochako nitie gik ma pok ochamoga. System ne kia. Koro wachako mos. Kijikni 2 e odiochieng'. Gokinyi gi godhiambo kende. Mano wige 2 kapok ochopo kochopo dweche 6, wige 2 mokwongo wamiye mana kijikni 2. To ng'ato nyalo wacho ni kijikni 2 this ahinya, ok nyalo romo nyathini. Wuo kik wil ni nyathini osebet ga ka dhoth, to osebet ga kodongo gi chathuno no, to kech no kokae. Koro seche ma wamiye nyuka ni to pod nyathini endelea gi dhoth, ok owe dhoth. Kwachopo wik 3 gi wik 4, koro wamiye kijikni 3. Koro seche ge ma wanyalo keto waru, nikech koro wasemiye nyuka, wanyalo medo waru e chiemb nyathi, but onego bed ni wanywase en oyom, onge gik moko e iye manyalo miyo nyathi nyade nyathi. Kwachiwo waru, waneno kaka osemiye nyuka, wamedo waru. Waneno kaka nyathi chamo waru odiochieng' 1 2, kaso wanyalo kata medo oganda. Koro oganda ni wariwo gi waru, lakini chiemo moro amora ma miyo nyathi onego bed ni wanywaso mobed mayom. Kasto waneno kwa miyo oganda dhi kode maber, wa introduce mchele. Koro chiemo gi wa introduce achiel kachiel. Nikech kwa keto gik moko kumoro achiel, seche moko gimoro nyalo timo nyathi dende nyakuot, tikeni chiemo mane ma miyo nyathi bedo kamae. Nikech nywando gi te. Ero kamano ahinya. E seche ma timore, thothne yudo ka iwachoga ni mine moko wacho ni en gi nyathi ma dweche 2 to owinjo ka gima chako onge thuno moromo. Koro yudo ka nyathini thothne ok oyieng', thothne osiko ywak, thothne nyathini onge gi kwe. Ne mine aina ginyalo wacho ne gi nang'o? Gima nyangiso mine aina gi ni onge ng'ama nigi chak matin. Gik matimre alworawa ema nyamiyo wabedo gi chak matin. Mokwongo kaka iketo nyathi e thuno. Wacho ni ka nyathi omako nipple kende moro ma ochikre cha, to chak bo wuok matin. To ka chak owuok matin, to tero message obwongo ni nyathini ok dwa chak mang'eny. Kasto chak dok piny, koro wuok matin. Mano nyamiyo nyathi oyud chak matin. Ka mama nigi paro mang'eny, chak wuok matin. Koro onego bed ni mine gi itimo ne gi hocho mang'eny, giyudo tegruok mang'eny, to iwuoyo kod gi seche kasa. Ma ka gin gi shida to giwacho, ok giwach ni an chak na onge, wachaka miyo nyathini.
Kwachopo kanyo onego bed ni koro wawinjre gi mama ni wasete mama koro wane kaka wakonyre, lakini onego bed ni imiyo gi tegruok mang'eny, onge ng'ama ne gi chak matin. Chak katinyol nyithindo 8. Katinyol nyithindo 8. Chak dhi romogi nikech message itero bongo ni mama ni nigi nyithindo 2 Rude to gidhodho chak marom kama to awacho ni kaka nyathi dhoth kaka chak bede medo wuok. Seche ma pok onyuol nyathi mine bedo mapek, seche ma gi pek ni nitiere kaka ote kata puonj ma bende nyalo migi mondo migi ritre, mondo mi kochopo kare to kik gikel chandruok ne gin kachiel kod nyithindo. Ote mane kata puonj mane mathoth ne umioga mine mapeka mantiere kod kute magayaki mondo mi generation kata nyithindo mabiro obed e yo makare? Mokwongo mine gi onego bed ni opuonjo gi gani nyaka gidhi e klinik dwe ka dwe, nyaka gidhi e klinik. Mokwongo onego bed ni chako klinik chon, ki ing'eyo ni iyach ichako klinik chon mondo opimi, nikech klinik mokwongo mipimoga mondo ing'i ka in gi kute makayaki kata ionge go, kasto iketo mama ni e yath. Koro onego gichak klinik chon. Mar ariyo onego gidhi klinik dwe ka dwe. Onego bed ni yath ichamo yath e seche mong'isi ni madhe no ok wakal, iluongo ni adherence. Yadhno wamodho pile pile. Kasto onego bed ni ok wabed gi ok wariwre gi chuo mang'eny seche ma wapek, nikech mano be inya riwre gi ng'ato ma be nigi kute makayaki to seche ma ok omuony yath, mano be nyalo miyo nyathi yud kute makayaki, nikech nyathi nyalo yudo kute makayaki seche ma min gi oting'e ich, seche minyuole kata seche modhoth. Mage kidieny 3 ma nyathi nyalo yudo kute makayaki. Opani mana en point ma be ber ka oganda chike itgi malong'o. Kikiriwri gi ji. Kikiriwri gi ji mang'eny. Nikech samoro ng'ato nitiere kod kute magayaki, samoro koluoro muonyo yath, samoro luoro muonyo yath ok omuony yath e yo makare, in samoro imuonyo yath e yo makare, ang' ne kelne in owuon kachiel kod nyathini chandruok. Kasto mine gi be wang'isogi ni nyuole e osiptal, mondo ka nyathino nyuol timiye dos mokwongo kapok omiyi moko go mondo idhi go dala. Dos mokwongo mar nevirapine. Konyuol nyathini nyaka miye, kasto kore ka komi mama discharge odhi dala imiye moko mondo odhi go ot. Pimnwa pek kata ber mar yadhni en ang'o? Dos mokwongo ni moko nego bed ni nyathi miss seche monyuole no. Dos mokwongo nevirapine gi septrin miyo nyathi protect nyathi from infections kata gi virus ni. Oloso gimiluongo ni antibodies e dend nyathi mondo nyathi ni ochop kuma koro nyalo dende nyalo geng'o tuo ni kende. Yes. Waka uyweyo ka waduogo to wadhi nyime omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Life is too short to postpone your dreams. That's why View Travel offers you a worry-free holiday plan that lets you travel now and pay later. You don't have to wait for better times to enjoy a well-deserved break. We can help you make your travel dreams come true. Whatever you choose, View Travel is here for you. And a Christmassy leap on next year, na View Travel. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Kawuono jini biro timna nyasi mara yie konchila bende adwa dhi wacho ni meher ni wana heri ahinya. Anadwa ni winja. Anang'e maber ahinya ni nyako no chwe. Pesa mwadhi ude ni pesa maduong'. Wano dhi bedo jok mong'ere ahinya. Come on. Sarab jiti ng'eni jini girana ohere ahinya. Ang'o? Meher jito mosechopo. Biare ka kum Dakar yo kende. Winje ne uru jokor gisandu osebiro. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night go ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer kaka pile nyakoro mogenyo wacho ni kete manaka yaduna ya yumina selo linge bed
Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywa water. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viewsasa. My joy lies in seeing the many people living with HIV, living a normal life. Tuna lose so many children to AIDS because wamama wanafikiria walipimwa wakaenda, lakini father akapea mother. County makisumu podotelo elandro kute magayaki, kao mabeyo nyisolo kruok elandro makutego, elipot mogol kawuono ka Penj dhialo odiochieng' kute magayaki. Obila Masiaya ogolo tipo mag jonjore mitudo gi nek japuonj kod obila mane tayo Penj KCSE e county no. Wagoero kamano mang'eny kendo waneno ber wan gi raha sani wan gi rabongi ka okelonwa dawa yen nono ma ibro chuo kendo ibro miwa. Ramogi TV obago thieth maonge chudo ne jodak machula mfangano e kind chenro mamoko e sama odhialo wike mar 2 nyaka ne odhi e yamo. Machiegni kendo penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo yore makare mar rito nyithindo mantiere gi mine mantiere kod kute magayaki. Waseng'iyo kacha yore mopogore opogore monego beni rito godo nyithindo gi kidieny mokwongo, kidieny mar 2. Ne wang'iyo kacha kaka onego beni idhodho gi exclusive breastfeeding ma en dweche 6 maonge kata pi ma imiyogi. Kapo ni nyalo miyo yath to mana ka laktar ondiko. E kidieny mar 2 ne wang'iyo kacha kaka onego beni idhodho nyathini, kaka onego beni mako nyathi seche ma odhoth, kaka dho nyathi onego beni thuno seche ma odhoth, tok mano kende. Kamoro kanyo ni wacho ni ka ber to onego beni ng'ama miyo dhodho nyathi to timo gik mamoko. Onego beni oketo focus kuom nyathi ma odhodho ni. Onego beni ong'iyo nyathi modhodho ni. Seche mong'iye to nitiere tudruok makende. Kotinde kod picha moro mane waneno ka mathoth joma mine sani timo mako dhodho nyathi to seche go nitiere TikTok, nitiere social media. Ang'o momiyo ma ok recommend ga kata ma ok uyiega go? Nikech wacho ni nyathi onego wuogo to onego tuggo. Seche ma nyathi ni dhoth, seche moko dwa mulo wang'i to mane kaka wuoyo kodi, ko mulo wang'i ibe mulo wang'i, korango wang'i odhoth to buonjo ibe buonjo. Mano miyo obongo ma nyathi develop maber. Nikech koro nitie tudruok to miyo gik manitie obongo ne dongo maber. Koro onego bed ni nyathini iwuoyo go titugo go seche ma idhodhe. Be miye okawo time ne o enjoy dhoth. Ma ok onego bed ni itimo gik moko to nyathi dhoth. Ok onego bed ni itimo gik moko to nyathi dhoth. Iketa focus nikech nyathi ok dhodh ga kata dakika 30. Odhoth to weyo to seche moko nindo. Lakini onego bed ni mama dhodho nyathi seche ma ini dwaro kaka mama gi seche ma nyathi dwaro. Onge sani gokinyi saa 7 godhiambo. Adwa ni mondo wang'e ni seche moko ne wasichako mule matin, seche moko wachako medo chiemo mamoko e sand nyathi. Ni wacho ni kwachako to wanyalo chako kod nyuka, to en nyuka mantiere kaka olosi, to en nyuka ma obed mapek, kik obed nyuka maliw, ma kiting'o gi kijiko to nyalo lwar, ok ni opukore, olwar. Nyuka ni chutho onego bed ni ilose nade, kata onego bed ni chunge nade, nikech kik wil ni nyathini pod lokrone yom iye pod yom ma ok nyal kawo gik mapek kaka bando, bel kod weche makamago. Koro kwarego nitie jomoko manyiewo mogo e duka to nitie jomoko marego. Kirego kore kinyalo chungo kapok itedo nyukani. Ok wachung kwasetedo. Wachung mogo kapok watedo. To kwasetedo nyukani nitie gik mwanyakete e nyukani mondo mi nyukani obed maber. Nikech ka chiemo ok ber ne in kaka ng'ama mama to konya bedo maber ne nyathi. Ng'eni simo kwa miyo nyithindo chiemo moko ma onge kata ndadhu, onge gimoro amora, ena gima flat kanyo. Koro nyuk nyathini onego bed ni oketo gik moko, ok waket skari, lakini oketo gik manyamiyo obed ma mil kata ma mit e dho nyathi mondo oher, nikech mae gima wamiye mokwongo. Wanya keto kata pi machungwa, wanya kata keto
iluongo ni njugu moreg wanya keto nyathi mondo ocham omadh nyukano. To wacho ni wachako gi kijikni 2 kaso dhi kijikni 3 koreka wamedo portion ma chiemb nyathini mos. Koro kwa chopo dweche 6 week mar 3 koreka wachako keto gik moko kaka waru wamiye waneno kaka dhi kode kasto wamedo chiemo moko go achiel kachiel. Wantiere ga kod nyithindo ma samoro imiyo chak en cha duka kata en cha dhiang' seche ma odhoth kata seche ma koro sechopo dweche 6 gi nus makoro imedo gik mopogore e chiemb nyathi. Mulna chage mamoko kod nyithindo e seche ma koro gimedo dongo ni. Wangiso mine ni mama oendelea dhodho nyathi nyaka higni 2. Lakini ka nyathi ochopo higa 1 koreka wanyalo miye chak monyiew e duka. Kapok ochongo higa 1 okwanego beni wamiye nikech cha thuno cha bera obo miye bo cover chak moro ma wadwa miye mwadwa mede chiembe ni. Koro okwanego beni wamiye chak. To cha dhiang' okwanego beni miyo nyathi mapok ochopo higni 2 nikech cha dhiang' nigi mo mang'eny to chagno ok bi regre maber. Obo miyo nyathi nigi bedo gi shida mang'eny, onya chako diewo ama iye nya korre. Koro chak dhiang' mogolo e dhiang' to wachwaka okwanya miyo nyathi mapok ochopo higni 2. Chama duka okwanya miye kapok ochopo higa 1. Koro nyathini onego beni dhotha to miye chiemo moko gi pi modho. Iwacho ni chak mar duka ni to ok ber ahinya. Ok ber ahinya kwa miye kapok ochopo higni 1. Weche ma opogore kaka nyithindo ne wachako kacha kod keto negi nyuka koro wadhi nyime osechopo nyathino osechopo dweche 7 dweche 8 dweche 9 dweche 10. Nyathi ma osechopo dweche 7 nya chamo gimoro amora. Lure ni chiemo ni iloso nade. Wanya miye mchele go ganda mwanywaso maber waketo gi carrots to ochama. Wanyalo miye kuon gi tong' to kuno nyako bed kuon mayom kabisa. To kata tong' kwa tedo waketo pi matin mondo bed mayom. As long as ni chiemo ni en chiemo mayot ok ni oyom onya miyo nyathi chiemo mora mora. Wanyalo kata tedo omena mang'ich to wanywaso kaso miyo nyathi gi kuon mayom kabisa. Wanya miyo nyathi rech, ring'o mar rech wagolo ne waketo gi soup matin to wamiye gi kuon. Wanya miyo nyathi alode, apoth gi kuon. Nyathi nya chamo gimoro amora. En mana ni chiemo ni walose yo mane nikech nyathi ni onge leke ni podi. Kaka walose mamiyo emonego bed ni en muhimu walose yo ma nyathi nya chamo mayot to ok nya de. Gi kanye mwaso e weche mag olembe, gi kanye mwaso e weche mag sana olembe. Olembe wanya chako dweche 7 nikech wan gi kind chiemo wan gi gik mwanya miyo gi kaka wanya miyo ochiwo rabolo, wanya chiwo avocado, magi chiemo mayot minyalo loso mayot mondo nyathi ocham. Ma olembe bende ber kimiyo. Pani kwa tude kod food groups ka koro nego bede ka bende wachako ng'iyo ni nyathino chamo grube ka tuto ten nikech nitiere chenro mane wantiere godo kotende kod food groups. Nyathi ma ja dweche 12 mano higa 1 plus. Mano be wang'iyo ni ochamo food groups te nikech chiemo gi onyalo chamo. Wapangne nyathi ma ja higa 1 gi nus chiemo makare kopogore kod cha thuno ma onego beno dhodho nyaka higni 2 nyaka godhiambo. Koro gokinyi wanya miyo nyathini seche moko waru, maybe waketo waru to waketo gi oganda to wanywaso to wamiye. Kochopo saa 4 nikech osekalo higa 1 wanya miye chak monyewe duka. Kochopo saa 7 wanya miye kuon gapoth mondo cham. Kochopo saa 10 mago grube adi mwasetimo. Gokinyi wachiwo waru goganda mano achiel mago 2. Kasto saa 4 wachiwo chak mana 3. Kasto saa 7 wachiwo apoth gi kuon mano wasemeda 4 alod. Kasto saa 10 anya chiwo nyuka kata kao rabolo kata avocado taloso maber tamiye mondo cham. Mano wasemedo group moro. Kasto gotieno anya miyo nyathini kata mchele golayo. Watieko. Mano kalo grube 5 to gin chiemo mwanya yudo mayot. En ang'o gini ma miyo konego bed ni timo mino mantiere kod kute magayaki ka nitiere kod nyathi onyalo bedo seche modhodho kata seche makoro zichako miyo nyathi chiemo mamoko. Onego bed ni mama onego bed ni ng'ama ok ket ler. Nikech nyathi kochako chiemo dweche 6 onego bed ni
ler waketo nikech mondo nyathi kik yud tuoche moko kaka diep. Koro gik nyathi mitiyo go mondo pidhe go ne beno wanyiewo to waluokogi, ok waluokogi gi sende moko, waluokogi kando to waketogi kando. Nyathi be kadwa chiemo kucho ducha 6 7 8 kanyo ing'eni gimako gik mopogore opogore. Koro semi dwa miye chiemo kata ok ochiemo kende ber kiluoko lwete nikech lwete momako go piny no timo gimo onyamako go chiemo mochamo no kasto iendelea miye. Kasto nyathi onego beni miyo chiemo mo ochwak momor maber. Ok ni anya tedo kasto aketo chiemo aumo chiemo ka keto nyuka ka ng'ich ng'ato biro to kawo nyuka to mi nyathi ok onego beni wamiyo nyathi chiemo mang'ich ba chiemo mochwak maber. Chiemb nyathi be kodong' onego beni umo ikano yo maber mondo gik moko kik donje manya miyo nyathi tuoche mopogore opogore. Ka nyathi ochopo e dweche magi kata higni mage ma koro ng'ama miyo nyalo bedo ni koro entiere kod adiera ni kata odoko ni en miyo mantiere kod kute mag ayaki to entiere kod adiera ni nyathine to koro kalo kanyo ma ok oyugamo kute mag ayaki kowuok kuome kaka ng'ama miyo. Ka nyathi ochopo higni 2 lakini awacho ni test mogik watimo higa 1.5. Ka nyathi higa 1.5 en negative, mama ni sawa ne nikech bang' higa 1.5 waendelea miye yath nyaka higni 2. Koro mano mama ni sawa ni nyathini ok bi yudo kitu maka yake. Erokamano mathoth. Wach mogik ma nyalo wewa godo ma wiwa kikwil godo kotendo kod chenro ma kawuono ni. Wach mogik ma nya wacho ni mine onego bed ni penjo. Kidhi hospital ber kipenjo. Kekele ng'ale to in gi shida. Mine man gi kute meka yake ok gin mine mopogre. Ji dak gi kute meka yake. Ok wacho ni gin, wacho ni gidak go. Ji dak gi kute meka yake. Koro ke gine ni ok onego bed ni gidho nyathi, ok onego bed ni gipidho nyathi yo makare. Wakonyre mondo wakony nyithindo gi odag yo makare mondo kik giyud kute meka yake. Erokamano. Poni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye? Atiyo Kisumu ka, pod ng'ato nyalo tudore koda, dwa tudore koda inyalo gochona 07 2 7 3 4 8 4 9 7. Erokamano ahinya. Erokamano mathoth. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Mane mapok wamulo weche mang'eny mokalo. Nyithindo nyaka ma koko nyuol mapok onyuol, mine mapek, mine madhodho, mago duto te wasebedo kwa wuoye mondo wabed kod ngima maber nikech ngima en mwandu. In mibedo kod thuolo no duto te erokamano makende nyaka kendo odiechieng' machielo iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore.